mokwongo en adier makende ni Kenya nobedo kod lek higa mar 2008 kane wang'iyo wach mar Vision 2030 kendo kuma waaye ok ni mae lek mokwongo ma Kenya osebedogo. Lek mar 2030 kata higa mar 2030 ne oluwo mana mar maluongo ni Economic Recovery Stimulus Program mana mar 2003 nyaka 2007. Koro Vision 2030 nitiere kod migepe mosetimo ne pinywa ni monego bed ni wang'iyo. Penjo maduong' monego wapenjre kawuono to gin ang'o mwanyalo somo kata what do we learn from the current Vision 2030 progress. Nitiere migepe ma osetimore e bo Vision 2030 monego bed ni kawabet ka piny mangima obed ka ker biro bet mondo mikoro oyawa yanga wang'iyo to gin ang'o gini mwasetimo to ere kuma dhi. Mokwongo wang'iyo ni Vision 2030 gima duong' mosemiyowa en foundation kata kar chakruok nikech nen igni nen lek maduong' ahinya to osebedo kod reviews mwawacho ni MTP mar adek ma koro wadhi kwatieko ni ten adier makere ni thuolo mwango ni onego wang'in to ang'o mosebedo. Mokwongo waseyudo ka nitiere gima wacho kaka transport kata industrialization monego osetimore maduong' e Vision 2030. E Vision 2030 kae waseneno gimoko kaka Lapsset Corridor mano matudo piny mar Kenya, Ethiopia, South Sudan. En yo maduong' ahinya ma gin lek kendo sama ne ker machon Mwai Kibaki ne keto piny mondo mi launch Vision 2030 ne gin lek to adier sani kidhi king'iyo piny gweng' mag Lamu wang'iyo ka yore becho gin tudruok mosebedo maber ahinya. Mar ariyo ma jo Kenya maduong' ng'eyo te iluongo ni SGR kata Standard Gauge Railway gin gigo mane nitiere e lek mag Vision 2030 to gin gigo mosetimore mosekelo tudruok maber e piny Kenya ka ma gin gik manyaka wang'e ni adiera maber mosetimore machalo kama machielo kendo gin weche mag port kata wacho ni weche mag transport mag nembe. King'iyo kidhi e piny mar Kwale wayudo kosebedo kod dongruok maduong' ahinya kokalo kod weche mag dongruok mag port miluongo ni Shimoni Port. Mago gin weche machielo to ka kadho bende yo machiek wasebedo kod weche moko mag luongo ni energy kata tudruok kata power manyalo dhi kor gwenge ma wasebedo ka nitiere geothermal power kata energy no mano maler mitiyogo wang'iyo Olkaria project wang'iyo Menengai generation power plant gin gigo moseyango kendo wayudo ka piny mar Kenya yudo ka wanyalo yudo stima kata power e gwenge mane onge kane pok wabedo kod lek mag Vision 2030 mano gima pok nobedo ga to ne gin lek. Koro sani kwang'iyo to machalo kama Joyce nyaka wan to gin ang'o gini kata king'iyo weche mag Konza Technologies bo mar Vision 2030 kae emane nitiere lek mag digital economy. Wang'iyo serikal mosebedo kata masani kata manchose kane gitiyo Vision 2030 kae waseneno tudruok ma ayanga vijende osebedo ka nyalo tudore e yo mar ong'we yamo mano seche kamagi neno kata ka wan kae to wang'eyo nitie jogo ma bende luwo chenro machalo kama e yore mag mbui to e chon kane pok Vision 2030 obedo yore makamagi nok yudre. Sani kidhi e gweng' moro amora e piny kae mar Kenya ka wayudo ka nitiere tudruok machalo kamago luongo ni expansion of the digital economy. Adwa ni make gi kanyo mar mondo mi warwaka Dr. Olweny kaachiel kod Hilary bende twak. Dr. Olweny in korka koro winjo kanyo kaka Daniela owacho kanyo yo makare ka koro temo lero moko kuom okenge mwasegoyo nyaka ne wabed kod lek mano mar Vision 2030 gi sani kama wachope makoro Vision